chieng World Radio Day jok matiyo kuondego ni kata ka gitiyo kuonde maborgo tich ma gitiyo duong' moingo kata wan ma wan Nairobi nikech gi kuonde ma gidhiego ok ji te nyalo dhi. Erokamano nya Roslyn. Governor maonge kod county wachni mogika migosi we kawe gi kama Rose we godo akwani Ruth Nyajimo to gi jo lendo duto te mag radio hawi maber nikech kawuono en odiochieng mar World Radio Day. Tich ma jo lendo ma radio timo ka puonjo jopiny en gima pekie mokalo kendo gima ber ka jo lendo mag radio Ramogi te kamoro moro magintie to gire diche mamoko e piny mangima wayango tich mutiyo kendo wagoero kamano mogika yawuo gi jopiny gi kama Rose wache godo nitire kama wawinjore seche moko waromie wach kaka waromoni juma mokalo ne wawuoyo ewi weche mag CDF to gi weche mag bursaries to bang'e ni neno ka sama ne watemo wuoyo ni adier ka ng'ato nigi thuolo mar konyo nyathi ma nyalo dhi sikul to we bedo kingi gi wach bursary ni imbi biro mana weye kanyo yudo ka samoro miyo moro nigi nyithinda dek ten chiliel to mama ni oknwang bursaries gite to gigi okele gweng mama ni osewuotho moja so forms matiyo tieko to bang'e godhiambo noduogo winjo gima notimore Kisumu County ka governor ne ogwetho oko achiel kuom duol ma owuoyo oko kaluwore gi gima timore. Gima timore madwaro kwa jopiny ng'at man gi thuolo ma Nyasaye omiyo office moro nitie obedo office mar county obedo office mar CDF obedo office mar mora kata mane hospital wabed gi thuolo mar konyo jopiny ne miyo mineno kabiro kanyo ka samoro wuotho kendo tiende otimo buruno kaminu ming'e ni mama to kizungu to ok ong'eyo gi gik mang'eny ma pod idwa wacho negi jo ohero weche mang'eny mag kizungu mang'eny kan nitiere giminyalo timo ne mama ni moko chune ni nyaka oduog saa 8 timne mondo dhi omi kata jambe moko pi timne gi sano Nyasaye no gwedhi to gi ng'ai mang'eny ma samoro yudo ka samoro ng'ato oro mama ni kinyo duogi to ok ing'iyo mama ni tia kanye samoro kata mana kilomita 10 eko chop kosele kama obire ni samoro kata mana kilomita 10 eko chop ndori kama obire ni koro wabedie ni wang'iyo dhano ma wamiyo service kamoro amora ma wanti mondo watine ji gi chuny maber gi chuny mamuol kaka Nyasaye oketwa nikech tich ma wan godo no en service na Nyasaye mane gima dawach mogik. Erokamano ahinya gi kar dho Fred no case no bende odwa timore Homa Bay aka miyo moro machiliel no jaso form mar CDA mar bursary gi katinjo ogol nying nyathine to ket nying nyathi chief mabede chief mantiere kod msara chief manyalo yudo pesa ne to ng'at ma deserve to komi apa ni oken gima ber kata matin. Erokamano kuom paro negi wabed gi wich kuot matin wabed gi wich kuot akik wang kola kudha mama maniga gi wich kuot erokamano janyadhi Senior wach mogik miweyo godo odiochieng' maka erokamano Ruth mokwongo ne yawa matie radio kawuono World Radio Day puoch gi pak gitiyo matek igeni radio in godo kamora mora samora mora miwuothe kamora mora maintie iyudo kiwinje radio emomiyo akwayo ne jofwambo duto matie Nyakalondo ma pachoka hawi maber kendo medo kwayoge ni gidhi mbele radio powerful ahinya nyalo ketho kendo nyalo loso gitimie mago maloso ka gitiyo gi radio mogik teno wach sikul jofwambo